Mara mogik ni wan kaka oganda wa support broad-based government mondo wayud dongo broad-based government kendo winjruok mano time kind ODM gi UDA e weche apar ka waneno ka dhi maber ma kendo kawuono wadok e parliament nitiere legislations moko madhi mondo kony jopiny mane omiyo wadonje broad-based government. Mar ariyo kochopo 2027 ji bro poro wach mondo wangi direction mwadhi to mogik akwayo governors wa ni wa deliver uru services to the people gimomiyo noyierwa. An kaka Peter Masara adhi dwaro governor ma Migori kendo akwayo jopiny ni kuneno ni anyalo kelo nu services aonge mwandu mang'eny manyalo pogou to experience tiyo ne jopiny to neno kane an meya tich mana tiyo ne jopiny musika bedgo ka mag remb nyarombo. Erokamano ahinya. An gi weche abich to gina sentence. Mokwongo. Nitie Senate Committee miluongo ni Public Accounts Committee motel ne gi jakom Kajwang'. Committee no kata otel ne gi jamwa kata nenga ok onego bed ni sama governor murite dhi e nyime ene ma pod obede komno. Nyalo bedo ni onyalo dwaro komno muti gi governor marach, onyalo tiyo gi komeno mondo go governor piny. To be onyalo bedo ni governor osiepne mondo odefende. Koro komno dwani sama ng'ato bede ka judge ka sama ng'amo ong'eyo musiepne bire nyime to wene judge machielo. Komno ka county ma chair ae te onego beno wene ng'ama chielo. Namba 2, nitie kom moro e piny Kenya ka miluongo ni women rep. Women rep onego bed gi term limit nikech ne en affirmative action miting'o go mon malo. Koro dwani ka dhako moro osedhi e dichiel to mar ariyo odhi ochung' mondo yiere nikech osemiye empowerment. Mano be onego bed kombe mitime nomination. Ok nyal nomination net ng'ato didek diriyo ding'wen. Kose ne mon dichiel osemite kineno Gladys Wangani no omiye women rep otiyo higni 2 to bedo governor. Mano empowerment. Kendo mine mang'eny osetimni kamano. Kik ng'ato bede women rep no dwa sike manyaka chieng' to mon modongo dwaro empowerment. Mar ariyo, payment of contractors. Contractors onego chul on first come first out. Kani itiyo higa mokalo to ok chul ng'amu tiyo higa ni kapok ochuli. Mar ariyo, pesa no onego dong treasury minyiso mani contractor ni osetieko tich chule uru. Nikech kokete kucho to samoro governors nyalo kawe dhi mielo ga jawa to contractor pok ochul. Payroll mar counties mondo kikel ghost workers. Kenya ka onego bede central payroll makoro pogi pa county to gi national. Kai to koro ghost workers bedo maonge. Muchiegni mogik. Koro governors manosetiyo kik chak dog mansi nikech ginyalo tiyo gi mano mondo gidhi gibede committee cha koro gi defend go gik mane gikoso in the past. Ka kamano Nyasaye ma ono ting na oganda luo malo gi mwandu gi kod koth gi mago guchgi. Erokamano ahinya Mwalimu Doyo Widi kachel koda kama Mheshimiwa Peter Masara wil thuolo matwa kodwa ukinyi makawuono e chenro ni mara rupiny koda mbaka oromo. Nyakoro mjo mane makelo giko mar chenro daika osekalo 50 koda auchiel manotok saa 2 mar ukinyi kosa wate kan daika 4 mondo rom sadek kama dhiwe thuolo ne Sharon Ong'ao kod Joyce Oduor ka ikelo chenro mara mbaka oromo. Mana wegi kanyo kora moge jwang' waborado chima chielo. Nyinga Cleopas Oluoch jegisumo kanyo kor mukeo nyaka sango oriti Masara. Yudomo madajre kod kito hala ma itimo, pesa ma ichago hala kata capital, hola mar ng'iyo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jig regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800
300 grams bar soap at 205 shillings, down from 230, and 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Beinjal no mohero dongruok ne ngima makin. Para ne pap midhialo e jo Kenya mosetelo nyime eneno ni opidhi yiende kendo rit bunge. Jogo matimo gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higni mabiro. Mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienja boro joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidh e pachoka. Nitiere omenda miloyo maromo milion 5, sigana matut mar jaloch kod mich moko mathoth. Ndikri kochakore tarik 1 dwe mar 9 nyaka tarik Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx. Visit the legendary Suez Canal. Indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Kupata wimbo wangu wa kimya kama sikiza tune yako, dial *811 *343#. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Dutoteka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparoni ne en mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch. Ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot chaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV. Penje laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo nyakuronga jwang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyakuronga jwang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyakuronga jwang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakuronga jwang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kura timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwakogi, kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mani thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Nyakwara Ramogi jong dakika ina boro toka saa 3 mar okinyi machiegni e chenro mar mbako romo machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. Antiere kae mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche maluonu e kor gwenge mopogore opogore mapacho kae weche mibobedo kod geno ni bobedo kae neno achiel kachiel e weche manyien duto mago odiochieng' makawuono kochakore weche manyien maga migago. Kawachako chal mar fwambo okinyi makawuono en dwe ma iyango godo tuo mano mar hydrocephalus. Kabende odiochieng' makawuono nitiere nyasi mabro bedo kachakore ayanga odiochieng' makawuono tarik 23 nyaka chieng' tarik 25 dwe mar 9 higani. Nyasi makamano eno mar tiego jopiny kotudore kod tuo mano mar hydrocephalus. Ekinde montiere World Hydrocephalus Month karomo makamano bro bedo katimore Kenya Institute of Kise bro bedo katimore Kise bore Nairobi kae. Romo makamano bro bedo kachakore kar saa 2 mar okinyi
ni pile ka pile nyaka sapar mamidhiambo. Ka bende thuon wacha mano mar romo makamano en mano mar kelo ji kanyakla mar mondo mi ji obed kod ng'eyo kotudore kod tuono mar hydrocephalus kachiel kod tieko akweda makoni kod kocha ma ithoro ket godo nyithindo manitiere kod tuono mar hydrocephalus kod jiwo nyithindo manitiere kod tuo mar hydrocephalus kachiel kod familia ma nyithindgi odak kod tuo mano mar hydrocephalus kod spina bifida. Nyasi makamano mana kasi nyisi kata romo makamano en romo machakore odiechieng' ma kawuono nyaka chieng' tarik 25 dwe mar 9 mano ma higani. Wach machielo ma bende waluonu en kotudore kod wachno mano mar tiego jopiny e wi gigo mano wachi e kinde romo mano mar devolution conference ka odiechieng' ma kawuono Kenya Devolution CSOs working group odiechieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak kod jopiny mar mondo mi ging'iane weche mopogore opogore mano mimaino e kinde romo no kaka inyalo ket functions moko kata inyalo ket wanyalo wacho ni sectors moko kubuke sirikal mamalo kadhi e sirikal mano mar loch gwenge ahinya nyako tudore kod wechego mago mag kedo kod mibadhi kod wechego mago mag kawo pach jopiny. Ka bende romo makamano biro bedo ka timore e magawa moro buore Nairobi kae kar sa okinyi makawuono kendo jofwambo magwa biro bedo ka chopo kuro mar mondo mi ging'iswa ni to Kenya Devolution CSOs working group kata civil society organizations gintiere kod wach mane magi toro wacho kata gidwa wacho maneno ni otegi serikande mago mag loch gwenge e pacho kae. Wach machielo ma bende waluonu e county mano ma Kisumu otudore kod apisi mano mar Register of Political Parties ne ikruok mano mar yiero madundo mibo bed ka ibago tarik 27 dwe mar 11 mano ma higani. Ka bende Office of the Register of Political Parties odiechieng' ma kawuono gibo bedo ka gitwako tudore kod ikruok makoni kod kocha ma ochan tim ne yiero madundo. Wang'e ni yiero madundo ibo bed ka itimo e county ma Nyamira. E county ma Nyamira yiero makamago bro bedo ka timore e wards mano mar Nyansiongo, Nyamaia kachiel kod Ekeronyo wards mayudore e county ma Nyamira. E county ma Siaya welo madundo kata yiero madundo bro bedo ka timore e kar chung' od bura ma Ugunja. Ka e county ma Homa Bay yiero madundo bro bedo ka timore e kar chung' od bura ma Kasipola mane county ma Homa Bay. Ka bende gichano mano mar twak kod ute fwambo ewi ikruoge mopogore opogore ma ichano tim mar neno ni yiero madundo otim e yo maler maonge tulo moramora kendo maonge chocho yiero e yo moramora kendo neno ni yiero makamago obedo mag kwe. Romo makamano bro bedo kar saa 4:30 mano mar okinyi makawuono. Ka bende romo makamago bro bedo e apise mago mag Office of the Register of Political Parties mayudore e apise mage mago mag Nyanza e county ma Kisumu. Kapod wantiere county ma Kisumu wach machielo ma bende waluonu nyakwara mugia jogo tudore koda meko mago mag obila makoro itudo kod ketho mano mar kwalo nyamburko. Ka bende odiechieng' ma kawuono apisi mano mar okwach kich e county ma Kisumu kotudore kod CCIO kachiel kod CPC e county ma Kisumu ne gin dhiyo obila aboro. Obila makamago itudo kod nyaka sani koro odinnegi e tesend obila mano mar Kisumu Central Police Station. Obila makamago aboro kata obila aborogo odinnegi e kinde makoro itimo nonro e wi kuo mar nyamburko mano mar Black Toyota Land Cruiser V8 ma registration number mare en KDL 366N manyaka sani koro ni wacho ni ne okwal e tesend obila mano mar Maseno Police Station kama ne ntiere. Kuma kamano wachore ni ne otimore tarik 16 dwe mar 9 mano ma higani kama bang'e nyamburko makamano noyud Maseno Shopping Center kama ne odwoke e tesend obila. Obila aborogo makoro itudo kod kuo mar nyamburko makamano mano ting'o kanyo Shabana Omar, Stanley Kosgei, Frederick Lubatse, Harrison Mushi, Charles Mutahi, Jackson Lugadili, Elfas Sigoi kachiel kod Isaac Kipngeno. Mage obila manyaka sani koro nitiere tesend obila kitudogi kod ketho mar kwalo nyamburko kendo koro girito mar mondo mi gibedo e tesend obila e kinde makoro podi okwach kich timo nonro matut kotudore kod kuo mano mar nyamburko makamano makoro iseyo gi godo. Jofwambo magwa e county ma Kisumu bro bedo ka luwo chenro makamano achiel kachiel kendo matut wabo bedo ka wachwalo ni kata wakelo ni
ni weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Migori, wach maluonu en kotudore kod kuo mag yedhe e ute thieth mano ma Migori. Kanyaka sani koro iwacho ni idwa many yore mago mag neno kaka inyalo tiek kuo mag yedhe ahinya to ute thieth mayudore e kaunti ma Migori. Mane wach ma George Juma luono odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori, kendo bobedo ka onyisowa ni to gin okenge mage ma ibobed ka iketo piny mar neno ni odin rode duto mag kuo mag yedhe mar mondo mi jatuo kodhi od thieth kacha kik bed ni yath onge to yath onge nikech ng'ato kwale, to bed ni jatuo biro bedo ka yudo yath e yo makare mar mondo mi jotuo kik bed kod pek mano mar nyiewo yedhe oko to kose thiedhgi e ute thieth mopogore opogore. Mane wach ma bobedo ka waluonu odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori. Adwano tieka kod kaunti mano ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono jatend migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae mano Julius Ogamba kaachiel kod jagoro mongirore e migawo mar weche mag somo Julius Bitok kaachiel kod Beatrice Inyangala mochung' ne wechego mag higher education. Odiochieng' ma kawuono gibro bedo ka giyawa yanga romo mano mar jopuonj mano miluongo kanyo kod dho ngere ni Teachers Education Conference mabro bedo ka timore e magawa moro e kaunti ma Mombasa. Romo makamano owinjo bed ni chakore kar saa 4 mar okinyi kata e sama jatend migawo mochung' ne wechego mag somo bro bedo ka chopo kuro. Romo makamano geto mar mondo mi one kaka nyalo tego wechego mago mag tiegruok mag jopuonj kaachiel kod ndiko e tich jopuonje e pacho kae. Ka bende ogeto mano mar kelo kanyakla jopuonje mar mondo mi one obed achiedh nade makoni kod kocha makwako jopuonje pacho kae. Romo makamano geto mar mondo mi one kaka inyalo tiek achiedh nade makamago kaachiel kod keto e tim e yo makare lai mar somo mano mar competency based education. Ka bende gibro bedo ka giporo wach kod jokanyo mowuok e sectors mopogore opogore e migawo mar somo mar neno ni weche mag somo obedo makare e pacho kae. Nyakora muge jongi kanye mochopo gode giko mar chal mar fwambo okinyi maka ene weche maka magwa ogoyo to chel la mar companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Hello. Rajiv, manoin? Bari an, nazi chope otsani. Gimoro mora ne kare. Wateka e wariti koro biane piyo piyo. Sanju en ng'at machal nade. Eno weya kendo tieno marwa mar arus.
Ang'o momiyo ni wuok e ot kae to ana wuon kae na kweri maber ni kitem wuok kata matin. Ini paro ni in ng'ano e odni? Donge in chi wuoyi maduong' kae? Adwa ni mondo ipimne kaka onego dak kaka chi wuoyi kae. Mae ok en hotel kata od welo. Mondo notim kaka odwaro. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek katichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To nasomo e polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kura timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwako gi, kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Nyakorongo jonka moro mintiere dakika oskadho 22 tok saa 3 mar okinyi machiegni chenro mar mbako romo matai nyinga Sharon Ong'ao. Pile ka pile e chenro magwa nyakorongo jwang wajabedo gi thor weche mopogore opogore. Okinyi makawuo network marwa yino mar mondo mwabil mbaka kotendre kod chal mago mag counties magwa. Counties 47 mantiere pachoka mabende jaga budget apise osebedo katimo nonro mopogore opogore kaluwore kaka counties osebedo katiyo. Kwang'yo hiko menda nyakorongo jwang mar higa mar 2023-24 counties nanego bedni choko kaluwore koda target margi. Nanego bedni gichoko siling bilion 80.94 to kaluwore koda nonro mano mar jaga budget bang' hiko menda rumo mano mar higa mar 2023-24 counties nochoko mana siling bilion 67.30. To bende kaluwore koda apis jaga budget nyakorongo jwang ne gichiwo kanyo counties 10 manotimo maber. Magi counties mabende nochopo limit kata mana nochopo target margi mago mag own source revenues. Counties 10 go nyakorongo jwang notele kanyo county makisi gikwana tamalo 178. Wantiere gi Tana River kwana tamalo 133. Mandera, Wajia duto tena ntiere gi kwana tamalo 123. Ka Kirinyaga nantiere gi kwana tamalo 122. Gwenge mago makaluo ano kanyo ka Homa Bay ne en rang'iny mar namba 10 gi kwana tamalo 101. Kata kamano ntiere moko kuom counties mabende nokochopo dwaro mano mar choko omenda kako winjore e counties mage.
Siaya makoro no ywa bwota kanyo nyakore mgajuang iko na tamalo 47 kanyo mana counties mago makaluo Kisumu na ntere iko na tamalo 65 duto te wabiro bedo kwatu waki ere kaka counties nyalo choko omenda eyo makare maro chwalo tije maggi eyo makare momiyo kiny makawuono midhiero mopogore mosebedo ka mulo counties magwa hodhi bedo kwa lose tantere gi welo mowinjore gi thoro wach makama gi Michael Agwanda jalony e weche mag telo Agwanda yawre mara ni choma kare machiege kendo gwero kamano kuom nafas mar biyo kaka wuo ero kama na nyako pogre ga Agwanda nyako ronga juanga bentire gi Kevido Sido mabene jalony e weche mag telo Sido machiegni ero kamano kuom thuolo ma imiyo mar mondo wago mbaka gi jowinjo ero kama na nyako pogre gi welo mantiere studio mar county ma Nairobi adhi county ma Kisumu ante register chieng mabene jalony e weche mag telo Easter harwaki ni machiegni Kisumu chionade Erokamano, Sharon Kisumu chiyo maber. Erokamano ahinya. Isedo in machak kodi kintiere county ma Kisumu nonro mabende control of budget. Jaga budget osebedo ka chiwo nonro mopogore kaluwore koda counties. Ahinya mabende nobugo ji en mano mar on source revenue. Kene nonro makamagi di wach nang'o? Wawacho ni on source revenue mano kete PFM Act mondo konye counties mondo giyud kaka gimbe apart from pesa mabiro atama malo e piny ka entie gik ma counties nego benitimo mondo gibe giyud pesa madhi jiwo okapu maginyalo tiyo go kuonde mopogore so on source revenue ber nikech iyude from gik ma utimo unuwuon e county ahinya ji wacho ni licenses gik machal kamago property tax gik machal kamago ema miyoga ji on source revenue to kwarango gimonego beni watimo sani to wayudo ka wage bill gi gik ma development expenditure monego bed ata mamalo pod dok piny to wage bill dhi malo to kendo ahinya ji go koko ni kata kitiyo services ok chul maber koro iyudo ka gik moko ok dhi malong'o egin ji wacho ni pesa no to dhi kure nikech kata kichoko pesa monego bedi biro ka kwani mai pesa monego bi to ka kichoke ntiere kuonde mo gigo wuoke koro gik ma kuma pesa mochok gi wuoke kani wacho ni nyalo choko siling 10 ang'o me ko chopo sar choko kani ng'e ni nyalo choko siling 10 to sami kwano pesa manone gichok tiyudo ka sani pesa no koro odok piny ma ichoko mana siling 2 koro gima chal kamano ema mi wacho ni tiere gik matimre e counties gi ma gik moko kaka mibadhi ma ema miyo kaka okwayud pesa monego ayud e counties to kiyudo counties moko makore wacho ni giyudo kumonego gichopie magi counties ma ka ni rango chon ne den counties mane nen chien kabisa maging'eyo ni kuma gin chien no kaka timo tich malong'o to gibo konyore mondo gidongi to gimwaneno kae ni aparo ni kuonde mwantiere ma koro ayudo ka mibadhi rach kabisa and okwatim proper finance management mar resources emo yudo kwa dhi dok chien malich mok ber kabisa ero kamana ahinya hakena Gwanda kaluwore koda ine nonro ang'ini nonro mopogore COB osebedo ka chiwo to ahinya koro wachaka nagi on source revenue ne king'iyo kora mana magwa makaluo kiwacho kanyo ni Siaya makoro noywa boto gi kwana tamalo 47 gintiere kwana tamalo 47 to king'iyo Kisii manotelo en kwana tamalo 178 Sharon, on source revenue en nafas momi counties mondo chok pesa e gwenge kate county magintie no kendo gitiyo. On source revenue ni en taxes mag business permit, on source revenue gin taxes mag land rates, on source revenue gin taxes mag cess kantie factories mantie kanyo. On source revenue ni bewaneno ka jo ngware kata jo pikipiki iyudo ni gin taxes mang'eny kabisa michul ma nyaka gichul. On source revenue ni bewaneno hospitande kidhi hospital idwa kawo gik moko idwa thiedhi ichuno ni nyaka ichul pesa. On source revenue bewaneno jo matatu moko kabedo charged e gigie. On source revenue bewaneno services mimiyo ji e county kacha mang'eny ma nyaka ichul kaka permits ma nyaka ichul magi kunde ma on source revenue giwuoke. Ting'eyo ni
county government en mana gima sirikal maduong' moket ni en sirikal makoro matin iluongo ni county government. Nyiso ni gik ma sirikal maduong' timo kucho, sirikal matin be owinjore otim ka. Ahinya king'iyo ni on source revenue en ang'o, omigi nafas mar counties mondo gijadiliana kendo giwach weche matin e kumiluongo ni county assembly mondo gi pass rules and laws manyalo enable kata nyalo miyo gikaw pesa gi. Ni to en pesa di mowinjore wa charge gigi, en pesa di mowinjore wa nwang' ir jangware, en pesa di to kanye mowinjore wakete road block. Ibro nwang'o ka iwuotho pinje ma wawuothe mang'eny gi, ahinya en tie kuonde wa ma parking begin on source revenue, en kuonde wa ma kake ka ana wuoko mabei. To kidhi wuoko mabei tinwang'o ka kuonde moro amora kidhiye to ketni toll no kokete to inwang'o ka jangware moro amora kokadho nyaka chul pesa. Jamtoka moro matimo mtoka kokadho be nyaka chul pesa. Seche moko iwanda ni to yore mokete toll ni en your national government kose en your county. Nikech ahinya inyalo dwaro ni mondo ing'iyane ni to yo ma ji chule taxes gi on source revenue machalo toll mikete ndarani be ober. Nikech kade bede maber ni jo ma iluongo ni county assembly ka ginyalo gi MCAs ka nyalo wacho ni yawa ere gimomiyo wadwa kawo taxes kata nyaka kuonde moko owinjore wakawe taxes. Inwang'o ka ndara maduong' manoger en ogere gi national government to koro okete toll nikech pesa no dhiye e county government. De bede maber ka ndara modwa kawe taxes kendo dwa kawo osuru no en ndara mabe usegero kendo neno maber makata ka ng'ato riembe pikipiki to mor ni awa kata ka chulo pesa nani tang'eyo ni ndara ni to koro ber. To ka ndara ok nyal kadhore ka koth ochwe dichiel, ndara ok nyal onge gimilose year in year out, seche moko en mar county no to ok lose to toll tiketo kacha pile ng'at ja pikipiki ma ichajo ni kodhi dichiel kodugo diriyo to dhi loso pikipiki nikech pikipiki okethore. Ere kake wanyalo keto ni taxes kata on source revenue gik wang'iso ni mondo ji ochul ni be konyogi, ginyalo neno ni to pesa magolo pile ni siling 50 kata siling 20 kata siling 100 ni ere kake amba nong'o faida. Nyaka wang'iyane ni to tij MCA nang'o. MCA ahinya gima nyaka wang'e ni tije muhimu kabisa ni gi represent jopiny. To ka gi represent jopiny, ka en ndara ma ukawe osuru pile to ndara no rach, ang'o momiyo ginyal giwache assembly ni ndara ni rach ok okonji to wakawo pesa mar jopiny to wang'eyo maber ni mondo giringe ndara ni gihinyore kendo gichulo pesa mang'eny ahinya e weche mag repairs mag motorbike. Ka weche idhi hospital to gisi ni nyaka ing'iew buk kata ng'isi ni nyaka ichul pesa ni tinwang'o thieth to kidhi kuro tichulo pesa kata kapok ichako to thieth onge, ibro wacho ni to pesa machulo ni ere gimomiyo kanyal nwang'o thiedhni maber ahinya. Nikech biro yudo ni seche moko neno mana daktari to kochopo kuma koro sama igolo yath ing'isi ni yath onge, pesa moro to nisechulo chuth mondo ine kata daktari. Gikaila gi miyowa ok wanyal bedo gata malo mowinjore e chulo pesa. Wawacho ni Kisii en ata malo mar 178. Inyalo neno ni ng'ato kaunti moro en ata malo mar 178. Tiwacho ni gitimo maber kabisa. Ok ni gitimo maber Sharon. En mana ni target gi giketo mapiny kaeto giwacho ni wachok mang'eny. Nyiso ni jok matimo budget ka ne gitimo budget. Ng'e ni sami timo budget control of budget dwaro ni mondo utim budget, counties otim budget. On source revenue gi pesa mawuok e sirikal mamalo mabiro ka bedo combined together. Kae ting'iyo ni to koro budget cha kosebedo approve nyiso ni koro oyienu timo ukandarazi kata timo tendering process moromo budget cha. Koro ka budget ni piny nyiso ni unyalo yudo pesa mang'eny moloyo budget cha. Iwinjo kanyo? Abro explain more about that. Bedo kilaborate karabna inyiso ifuono no matut kotende kod mano mar mondo meja piny bed kod geno. Akeno sidini neno nade chala mago mag county nyanya kotende kod omenda ba counties jachoko. Erokamano Sharon. Aparo ni wach mar on source revenue mar counties wa nitie mana challenge ma samoro pok wa underscore
moripo bed ni wang'iyo ni to en ang'o momiyo counties gi ok chop ata malo ma oripo bed ni gichopo. To nikech on source revenue en gimiluongo ni a mechanism of a source of fund. Manyiso ni samiloso budget mar county to sirikal mar county dwaro ni mondo ng'e ni to pesa moko kaluwore gi gigo ma wadwa ni mondo watim. Nikech wang'eyo ni higa ka higa sirikal mar county nitie pesa moyudo moa e sirikal mamalo miluongo ni equitable share. Koro samiloso budget to nitiere programs kata projects mabendi keto negi omenda. To nitiere chik mabe dwaro ni sirikal wacho ni to gin kaka sirikal mar county ang'o ma gidhi pesa di ma gidhi yudo locally ma gimiluongo ni on source revenue ma gidhi kete budget ki ma giseloso no mar mondo mi gichop gigo moripo bed ni gichopo. Tineno ka ng'enyne nitie gima wajaluongo ga ni over projection. Manyiso ni igo budget mar in gi paro mamalo kabisa mar yudo omenda ma local, but gimidwa ni mondo itim mondo yud pesa no to onge. To gigo ma sirikal oripo bed ni timo gi dho ngere waluongo gi ni revenue streams ma osiepna Easter gi Agwanda bendo osewacho nwa kae weche mag property tax, business licenses, service charges kata mana fees mopogore opogore. To king'iyo streams gi e counties mopogore opogore nitie gima county nyalo timo mondo gi boost their own source revenue, but investment e streams mopogore opogore go ema onge. Omiyo gimomiyo Kisii for example is topping up en nikech Kisii ose underscore ni potential machalo nadi magintiere godo mar on source revenue, so that for example king'iyo gima ne governor ma Kisii otimo Simba Arati mokwongo nyiso ji ni wang'e ni pesa wa mang'eny dhi e gik milongo ni ghost workers. Koro in ka in driver mora mora mondiki county ni to chieng' ma kama wadhi Rome stadium Jamano tima kana donje te. Koro dhi mondi chunge mtoka miriemboga. Ka en gi kifungu mar lori mar kama dhi chung kanyo. Koro unu biro ka ni unu nderepe tionge kifungu tionge gari midhi riembo. Koro pesa midwa ni mondo wachuli mar county idwa ni mondo wagol ni kanyo. Omineno ka loopholes machalo kamago is one of those things madware ni mondo counties otim. To it will take a bold leadership step. Nikech gimachalo kama sani Sharon ema hinyo nyaka county wa Masiaya. Ni nigi ghost workers 300 mondik e facilities mag osiptande. To ni koro ugomo ni ok chulu pesa to kipenjo governor to wano kunwa ndiko uti. Maruno dong per Moko nwa neno 1,300. Achiwo mana example. Omiyo kineno ka koro stages kata steps mopogore opogore will require a bold leadership. Nikech ni governor ing'e ni kigone kura to gin ging'iye from a political perspective. Nika ndiko ji mang'eny e tich e county to gibro gona kura osiepegi jo familia gi tinyeni mago bende koro kao pesa moko mopogre from the county. To koro the moment misetimo clear audit mar staff kata human resource audit makoro ng'eni ka en gi Department of Agriculture e wards mopogre opogre mag county tibro dwaro jotich ma namba machal kama. Manyiso ni koro jogo bende ne gi targets. Nikech kata mana e example mar agriculture bende nitiere pesa ma that sector chiwo ne sirikal mar county miluongo ni on source revenue. Sama ji extension farmers kata extension officers diromo gi jo piny samitero kata mana yedhe mopogore opogore michuo godo dhok donge the farmer japur donge nyiewo yedhe go to bang'e to bende nitiere charges ma bende imiyo jo tij county ma bang'e to giremit ne county government. Omiyo nitiere gigo ma sirikachewa mag kor gwenge pok osetimo deliberately. Kisii kacha e kama kidhiye to pile jawacho kakae ni can we have local industries. Kisii nitiere a very vibrant soapstone industry makata kidhi kia Kisii kia Keroka kiri dripeng kidhi Migori tido ka mine ni e bath ndara giusa buche giuso gik ma kaka soapstone gige ma kata mano kombe mochwe gi gine ma gilope mopogore opogore. To koro ka county through its trade and industry department nyalo kawo gino matim database mar jogo matimo tije machalo kamae. Magi tim negi connection gi external markets. Koro gi import gigo ma olos locally Kisii. Tiye ni mano bende revenue mabiro ne county. To kata kidhi Siaya for example
kaka wan gi Missouri kucha beach kama ae onge gimomiyo ni lori biro to nikech giluor ni omena ka giting'o omena to idhi ng'ad gi sese koro ni koro gichung'a moyo to gidhi gi backdoor ni koro jangware emimiyo ogunia mara omena to ting'o ae lori dhiro mogodo kure amoyo. Those are loopholes maka county oseng'eyo and county ma is deliberate should know ni every day kata every week wan gi loche madhi 80 mabiro Missouri kae ka omena kata mar ocho matero thika. Koro magi are gigo ma ka county can make a deliberate step mar mondo gi address loopholes other than corruption ma Michael gi Easter osewacho. Those are mechanisms bende ma nyalo konyo county mondo tim godo its own boosting of own source. Makorete mocho di counties mathothne girem choko omenda mowinjore kaluwore koda yo ni loopholes kata mana bugni mantiere ma samoro pok gineno. Ok ne pok gineno bende samoro gina mosene to kata jogo maneno bende feel ni donge kata ka ng'wami officer revenue officer ni kata siling 200 to koro ipo bende wachulo kata 2400 ka in lori to donge ni koro kata imiye 400 to kodhi declare. Dog mane wach mibadhi mabande Easter be na luosa keni Easter kor kori ineno ka gima mibadhi makoro thungo counties emomiyo ni counties ok nyal chopo dwaro margi koso counties e maketo target mamala ahinya matamo gi choko target ka county oketo en gi jok ma ondik ma ka gitimo projections gi gima ginyalo timo nikech mago gin professionals and kida professional nego beni irango a target minyalo loso making'iyo ni ok inyal chopo target no titimo gimiluongo ni review mondo kikiket target man malo mok inyal chopo mabochandi to kiketo target no nyaka beni mokadhe kuonde mopogre ma nyaka jok ma jolony ma jotelo ma opuodh gi jopiny bende orango gino mowacho ni gino nyalo timore. Mano nyiso niya gino wanyalo loso to ntie kaka ok watime kaka onego time nikech kirango gik monego beni timo kanyo to ok watim irango kaka administrators nego beni tiyo. Awinjo ka Osido wacho kanyo ni samoro ntiere kata automated system to ng'ato ng'isi ni an miya gimoro kando koro ko mi gimoro kando to kikete system mano momiyo ni system no kata ka tiyo tibo bet gi gimoro mabochandi. To mar ariyo bende wapenjo ni system no kata kokete ng'ama control system nikech system ka system bedo control neko bed ni en a system ma en a one stop center minyalo neno ka gik moko timre e real time. To ka gigi timre real time ta ang'omiyo iyudo ka pod ni kane waparo ni wanyalo choko siling apato pile kate town ti nyaka juogi kin gi mtoka nyaka kate chiro nyaka juogi gi jogo ka gin kanyo koro kirango kata juogo mitimo ni ji kuonde magi kate chiche mar mine kumonego gibedie nego bed ni juogo ni nego bed ni kobet to nego bed ni e chiro gi services manego mine nego yudi en crash maber choche maler kuonde mi oywe maler stalls mabeyo mago nego beni gimo chulo ni nego beni nikech pile igolo pesa to bende imede pile ka pile iga ka iga yudo no mede to ko mede to jogo juogo to pesa no dhi kanye. Mano nyiso ni ntiere kaka okwang'eyo kaka wanyalo miyo ji chudo kumwantiere or kaka ng'ato wacho ntiere kamoro ma pesa ni wuok go or jok moko ok chul monego gichul nikech ka companies iyawo pile moko to wang'e ni sani to moko to lor to tiere moko madhi nyime nyaka sani kuondego kane wabet gi target ni magi boyawo frameworks mage mwaketo mondo miyo ni pesa mwadwa chudo e ohati to in mikadho nyaka finance bill michak implement at a different level kamoro no biro bende pod waboyudo ni gima niketo chieng' cha pod emikete to nyalo miyo ji bet matek. Awacho kuonde moko makata gik ma maternity kendo koro idwa charge to nwasi wacho ni maternity kidwa keto no gik moko maternity tidwa kendo chako chajo maternity to ntiere gik moko manwa wacho ni affordable and accessible services mago bobiyo waboyedo gi wadok chien kabisa nikech kuonde mane osikadhe ema wayudo ka kendo wadok chien nikech mibadhi mang'eny mwaneno
wacho ni liech mantiere counties mopogore opogore mabedo sibedo ka thiro dongruok. Akena gwanda mane madimeda hinya nyako tende kod mibadhe nikech kwaleso ko tende kod rem mag choko omenda pod luoro mana mibadhe. Jajuok mabende juogo ji e chiro kacha moko kuom gi winjo ni nitiere koda ticket magi gin giwegi mokram na mar counties e kin mamoko to counties de bende timango nikech angin tiere moko kuom counties oma bina chiel kuom gi machiet ntinde yor ma it's automated ok luor na ikaw kuomi pesa tete moranade mana minyalo meda. Mane kake ji paro ni tinde kidhi digital to koro kwel tingeni gima koro nyaka ipenjri ni to digital no kidhiye to ng'ama yude kocha cha en be declare ni mae gima ji nokelo na digital mane rach gini. Tadwa wacho mana gimoro achiel, asetimo weche mag counties gi mang'eny to kendo weche mag budget nyado ni koro jopiny owinje maber ahinya. Gimomiyo osido jo county gi over project budget gi keto mang'eny of own source revenue mondo controller of budget oyiene ni inyalo miyo ji tender mar worth the budget miketo kanyo. Abro mi example. Nairobi County gin gi estimated budget of own source revenue 20 billion. Pesa ma Nairobi County yudo own source revenue ging'eyo maber ni okwadhi nwang'e to ginwang'o 14 billion. Nikech nigi kete 20 billion kacha, control of budget oyienegi mondo gimi ji tije mag 20 billion. Billion adimo ok dhi chul koko bedo collected kata koko giyude billion auchiel. Billion auchiel ni ema bro dhiye pending bill. Nyiso ni ging'eyo maber ni wadhi choko 14 billion kende. Lakini billion auchiel more girwa mane waketo ni 20 billion wadhi choko cha, ma to kwang'eyo kaka wabro chulo jogi. Ma e gima medo gimiluongo ni pending bill iga ka iga. Nyiso ni nitie counties ma over project budget on source revenue. Ong'eyo maber ni billion 2 kata 3 moro to waonge go. Lakini wadwaro ni Sharon o supply gini, oger gini, to want to waonge pesa cha. Nikech no se yienegi ni budget mani uketo en 20 billion. Ma emomiyo ji mang'eny tiyo tok chul. Nikech gi expect ni kagi kao pesa mane ginwang'o on source revenue cha, magibro collect, kata magibro kao e chirni, gikunde duto mwasewacho, ni dhi chopo billion auchiel cha, to ginwang'o kao onge. Koro ing'eni tiyo nono, nikech kuma ginwang'e pesa magichuli onge, itere higa mabiro iluongo ni pending bill. Dibede marach, ka koro tere higa mabiro ni en pending bill, to wadhi e yiero. Nyiso ni gavana modonjo cha, en be ochako wacho ni an kuma dwa chake ni, an badwa mana chako gi jogena, jok mane poko chulka, akia kaka wabro timo. Ino ka pesa ioro gi control of budget, mawacho ni instruction yoro gi control of budget mawacho ni wadwaro ni mondo chul pending bills. Nwaneno gima notimore Homa Bay. Nitie jok manotiyo machon kara 2018 8,000 poko chulgi, 9,000 poko chulgi. To kineno PMG manyocho tie machiegni milion 31 ginto se chulgi. Koro kia ni jok mane otiyo machon ka ma pesa gi tindo gi ginto gen dhano. Samoro gavana neno ni manok ne tende. To seche moko inwang'o ka kano tin ahinya, onge gima ng'ato dhi nwang'o jok machudo ka. Koro wacho ni ng'ani wakete keta mare piny kanyo, ng'ani onge gimodho madongo ka, to gibro negotiate gibedo table to gise ni ma en milion 30 kata milion 100 kata milion 200 wan wadware wayudi adi. Ginwang'o ka tije madongo ka nitie pesa mang'eny maginwang'e gi machalo corruption maginwang'o back mondo gichul joka. Ng'ama nigi pesa matin ok ong'eyo ng'ama duong' kacha, ok ong'eyo ng'ama chudo kacha. Koro en odhi mana kucha pile pile tok chule, odhi kucha pile pile tok chule. Tino ka sirikal maduong' be wacho ni chuluru jogi pesa gi mag pending bill. Gioro pesa pending bill. Control of budget wacho ni ma winjoro chul pending bill, joka kawe kaka en no. Tidhi timgo gimoro. Odoyo widi wacho ni idhi miel go ajawa. Gidhi mielo go ajawa kumoro. Iwinjo. Koro joku beda ka gin pile ka pile gidhi adhi county. Waseneno ji mang'eny motho. Naneno Kisumo ka bwana moro anyalo paro ni nen appropriator mar Aprotect. Nen gimoro ni Aprotect. Nen nyaka gi driving school. Aparo nang'e ndalo moko. Nodhi e county molonyore duk. Bang' mano ko wacho ni chula uru pesa na. Nikech en gi jotije ma dwaro pesa. Okonyal tero nyithinde school, okonyal chiemo,
ng'ano nokochul pesane bang' ndalo matin ng'ano nodhi otho. Ji mang'eny ma properties bedo auction ok nigi bedo auction nikech county nigi pesa, en ni budget nigi keto malo to ginwang'o pesa cha matin, koro ginyal chulo jogi genuinely ok ginyal chulogi. Ahinya daher wacho ni ka wang'eyo ni budget wan nikech gigi nitie gin gik miluongo ni gin kwano mag omenda nitie inyalo neno. King'eyo ni nwaketo budget wa 20 billion to wanwang'oga mana 14, ang'o mamoni duoko budget no piny? Naneno diere moko China notiyo matek ma pes China nodhi modwa ingo dola matin, negibedo piny magiwacho ni to ka waing pesa wadwa ingo dola to jo dola ka e jok mwatimo go ohala, gine jok madongo mwatimo go ohala, ma bibiro timore adier. Ne giduoko pesa gi piny mondo dola obed malo mondo gitimo ohala. Nyaka wang'e ni sama watimo budget no wainyo mana ka watimo over budgeting to kwachulogi to wamiyogi contracts wamiyogi tender mondo gitim to kwachulogi wainyo mana jopinywa. Koro wanyalo ndiko ji mang'eny machamo pesa kaka naneno matimore Homabay gi kuonde moko mwacho ni wandiko ji mang'eny biro gonwa kura. To jok motimo contract mok chulgi gimbe gin mana jo county no ahinya. To kok gin jo county no chieng' mibiro dwaro ni gidwa mondo gigoni kura to property no bedo auction, nyathi otho, nyathi ok dhi e skul, gimoro timo nikech nokochulo, iparo ni gibiro gonu kura. Nyaka wang'e ni gigi gin all combined. Ni on source revenue ni be ok owinjore oiny japiny. Mane kuma county assembly koro donje. County MCA owinjore ong'e ni to ka wacholo osuru jothurwa to wang'iyo ni wachaji ng'ato machalo kaka jangware en ng'ama piny ema biro wacho, kata jajuok machiro cha wachaje pile services mage mowinjore wamiye, nikech mano gima winjo ka Isa wacho ni adiera ukawo osuru pile e chiro kacha to be nitie kuma choma ji nyalo dhi kata mondo ji olosre to be oler to be nitie ng'ama kawo taka cha chieng' odiochieng' kodiochieng' mowinjore otim gotieno. Aneno ka Kisumu tinde ler nikech joka tiyo koko tigo tieno to gitiyo ko gwen maka ji chiewo to gin gisetieko ywecho. Be nitie ng'ama timo gino. To ahinya nyaka wang'i ni to jok makawo pesa ma account pesa nikech onge kuma mibadhi rache moloyo gimiluongo ni on source revenue nikech inichule kaka japiny to ng'at makawe kacha gin gikawega to ahinya iwacho nikech aseloso gi jogo mang'eny matiye county kata manitie municipality, giwacho ni pesa mamit pogruok en pesa mobedo collected miluongo ni on source revenue no nikech ng'a japiny ok ong'eyo ni nwang'o adi. Koro gibedo piny kacha to giwacho ni ma governor dhi kawo kama, ma county secretary dhi kawo kama, ma CFO county finance dhi kawo kama. Iwinjo modong' ni wateri account. Iwinjo gima timore. Mane momiyo on source revenue ni ok nwang'e ga te nikech en pesa mang'eny mipogruok e wi mesa kaeto ji chame. Debed ni ok pogruok kode kamano ni joma dongo gi ok chame ahinya dwi koro wanwang'o services nikech dikoro ginwang'o pesa mang'eny kabisa ma wanwang'o services. Naneno ka gavana wanga openji ni to cess money ne 28 million higa mokadho, sani koro dok piny mane Senate mano gima nie public domain kaeto penj gino nodok piny nang'o. To wacho ni sukari industry ne nitie under maintenance, koro no en under maintenance, koro ng'iso ni nokwanwang'o pesa ni. Ing'eyo ni sama ene under maintenance cha to cess to pod waneno kandhiwa kanyo pod loche biro to kawogi to terogi kok Kibos terogi Moroni, kok Moroni to factory nyiso mago cess owinjore ni lori moro amora mobiro kanyo en nyaka kaka Bwana Osido wacho mar ochong'a gomenagi nyaka bede ni ng'ato kawo pesa malal ei on source revenue en achiel ni jok makawe ka ok submitete to the account. Mar ariyo en ni jok mang'ado ticket gi be gin mana sirikal yorgi, gin be nitie magikawo
to gidongo to nitie magikawo to gidhi ahinya kuonde ma ok chule ji pesa kaka Kisumu sani jo Kisumu County aparo ni dweche 2 pok ochul pesa salary kata pala Kisumu kende wacho ni counties 16 pok ochulo jotije mage e kind thuolo mar paro ni koro gibro kawo pesa magikelni nade kok ichul gi pesa salary ni maduong' osida minyalo mana medo bede koto kod pending bills koto record on source will ni counties bidin tere gini mongere kaka grants. Yeah. But apparently, watch mar pending bills, so it's just lack of proper adherence to guidelines and policies. Chike moket ye kata obed control a budget of budget ngeni kata mana Senate bende usilose watch mar pending bills ni kanene pokwadhi yiero mokalo ma 2022 jatelo mar Kenya mane nentie Uhuru Kenyatta bende usiloso mang'eny kabisa mokito nyaka committee mabange noripo bedni advice sirikacho mag kor gwenge e weche mag pending bills manoripo bedni gi gazette nyaka processes kaka gidwani mondo gichul pending bills gi tingeni gima ok wasetimo malongo en ni county kata governor ma ok ochulo pending bills idhi timne ang'o midhi timne malichruok mang no hinye kata mang no kethne sirikal onge nikech king'iyo sirikal mar Kenya Kwanza mar Mheshimiwa William Ruto to kano donje telo bendi to kito committee manlongo ni public pending bills apani pending bills review committee majatende ne en Mheshimiwa Edward Uko mane ne auditor general oditiyo nyaka sani tingeni committee no kato bedo ni en gitiyo ars malongo moripo bedni konyo county mondo ginyis ni to angono gini moripo bedni watimo but the implementation aspect mare is weak nikech na committee man kanyo gibro kelo rieko gi mang'eny kaka Easter wacho ni gin jogo mariek directors riek chief officers riek but koro rieko ni ting'eni is limited nikech rieko mari nyala wacho ni your excellency ang waket kama wadhi ng'ado ma ing'eni pi bene wa budget ne kama wadhi golo 800 million wakete pending bills to kapo ni 800 millions no kodhi mar pending bills ang'o mangi tim omiyo ji osedhi e court wan gi cases ma are perennially being discussed jomoko kaka Mheshimiwa Agwanda wacho jomoko setho jomoko sebedo auctioned families are also fighting nikech gikawo loans mag family members magichulo godo gik machalo kamagi omiyo gima nyaka watime wach mar pending bills ni en adherence particularly on enforcement ni tang'ono mang watim nikech policy mar payment mar budget bende controller of budget wacho ni samioro budget ni for approval nyaki ket step by step gigo ma county dhi timo mar mundu nyis ni to pending bills gidhi chulo ginang'o to part of it aparo ni ena ni deliberate measures governor wacho ni magi were not magi otimre ka onge sirikal moko gibe ok gin osiepe na inanyini ni ok ni gona kura gik moko ma are careless talks ma samoro bende ok kony county to wigi wil ni jo biashara manotimo ne county tich gi ema kobedo supported ma capacity mar gi obedo built malongo to tijno magitiyo ema raise revenue ma waluongo ni on source revenue nikech kichulo ng'ato kata mano bed ng'at manigi for example tinga mar ndara to sama tinga ni payo ndara kacha to donge otiyo gi pesa to pesa gi en pesa madhi accrue back to the county government obed ni odotiyo tich machalo nadi kata jogo mano supply stationery ne county government samo dhi waro buge kalambe gi gik moko te kata moko mabedo ma chalo printed kamaro mar county governance watching gin pesa mabange dhi duogo mane county ka kech samoa gi Kisumu modonjo godo Lwando ng'ado dhi nyaka Siaya yala kucha sama goods gi move from one level to another donge nitiere pesa mijuo gi e kor ndara to magi gin pesa madok mana ne county government omiyo this over assumption ni pesa ni tin o pesa ni tin ok nyal romo gunia ma county dwani mondo losni ni koro in biashara ni no waweyo tenge wang'eyo jogo manogo nwa kura giduong kata mana pek mar biashara magitimo hapa ni mago bende gin gik moko ma sirikachewa mag kor gwenge timo ma ok nyal address the issues of pending bills particularly in relation to the budget number dek Sharon digitization en gima berdi talking here bende part of this digital systems mawalose wan gi gimi luongo ni valuation rolls to valuation rolls ema support property taxes mang'eny ne waneno ka governors keto billboards madongo to ginyiso ni wachiwo waivers mar land rates tingeni pok gibedo gi a deliberate mechanism kata yo maginyalo ng'eyogo
ni ji adi mantiere county manigi buildings landlords ma e county gin ji adi kech oripo bed ni sirikal nigi database nikech building plans are approved by the county government to sama ji dhi kwayo approval so oripo bed ni un gi database manyiso ni ng'ane gero gorofa marom kama ng'ane dwa ni mondo ger pi ng'ane dwa ni mondo olos nyandara madhi estate mosegero gik machalo kamago makoro higa ka higa nikech on source revenue to gin gigo mitimo every year kata annually manyiso ni koro from a dashboard ginyalo ng'iyo ni Kevin Osido nogero ot moro kacha to last year nochulonwa 40,000 for example to higa mokalo cha nochulo 120,000 koro higa ni to waneno koro no amna siling 8,000 to mechanism mar mondo gi engage Kevin Osido mondo gi penje ni tangono momiyo giki gi dhi adhiya piny kama onge to wigi will ni jogo magedo gin jok manigi network kech sami gedo idwa just stima tangi go ne Kevin Simut bento odichanga manotimo ni stima koro refer someone omiyo gima wacho gimedo wacho kama en ni county nyaka bed gi database of all streams gibed jogo matimo liquor to bed wines and spirits gibed jogo matimo fertilizer produce county kacha gibed jogo matimo coffee farming gibed jogo matimo tea farming obed japur manyiedho dhok sirikal mar county through the department nyaka bed gi database mar all these taxpayers nikech mago e taxpayers mabange dhi konye e timo gimilongo ni on source revenue kata revenue generation na katimo kanyo Sharon en ni kisebedo gi database to tax education be nyaka bedie manyiso ni jogi nyaka chok gi e kamoro ma sirikal go kod gi mbaka kaka kuro mawagoyo ni mbaka no rom machop kama giwacho ni kato bedo ni kaka osiepna East wacho ni samorin gi chiro to cho onge the county government must explain to jogi ni ang'o momiyo chiro no onge gi cho to timelines to choko to timelines ma wadhi gero godo choni chal kama kendo chal kama miyo paro na gimoro chiemoro adhi station moro mar police to ayudo ka siwejo barre tapenjo yes gi police ko mana mto gini otimore na no ana beta kato aneno ka jigo picha to kakiani yoro ikani akawo simu magocho ne director mar environment mar that county and within a span of an hour the whole thing was cleared tingeni an koro na buok nikech na luor ni to does it mean ni county government no onge gi mechanism mar feedback omiyo mbaka migoyo jointly bende bro take away distrust maja taxpayer nyalo bedo godo nikech kagi machalo kamano nyalo timre county to chief officer kaka osiepna ma Nairobi kai must not be walking from one shop to the other no ngiyo environment makia loudspeaker just from a text message jirani nyalo oro mo wach ni there is loud noise in our area no kore makelo penjo ni jende jopiny nigi trust bede gintiere koda geno gi counties magi to kambe kadamne mechanisms mag communication kioro ote county bende iwacho ni bro bed kitime mapiyo kaka owinjore nikech mane penjo maduong kata mna duoko kata mna ng'a duoki maonge kiseoro pok manya korum ga jwango te mageneno med oro gi lai mago te machoka rede ka uchiel nono bui mago ganda bendo biro ni achiel kachiel abro bedo ka sumo paro mopogore mabende isebedo godo bende kon duogo kang mar ariyo bedo walo sanda kutendre koda dwaro nitie kaka piny wacho dwaro mar mondo mi counties tiyo makare kokadho e chude yor mbui wach ma governors watamra gi nono wakayo matin. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nekorongo jong machiegni okang' mar 2 dakika hoskadha 7 tok saa 4 mar okinyi. Pod odhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Mbaka mwagoyo tenre kod chal mag counties. Dongruoge mopogore opogore mabede counties bedo ka chwalo kanyakla kod rem e counties magwa. Akani moko kuom ote misebedo kioro. Aka mana ote 2 nikech aneno ka jopiny nitiere koda penjo mopogore opogore ahinya ne welo mantiere godo. Ruth Nyathi Ochieng' iwacho ni osuru ichoko mano jopiny ong'eyo, but pesa gidonjo ofuke motuch. Gimalit ni girango counties machoko ni gimalit ni kirango counties machoko ni piny, gine ma population gintiere malo, chirni udhuro, kendo jojuok kwinya mok muonyre. Imedo kajo ni jo hada swekra kale matek e lwet jochoko osuru. Ilaw gi 1 hour, ijuogo nyaka odd hours. Penjna jolony ni to ka koro choko rach kamano e counties wa makaluo, to osuru tika kuom jopiny kanyakla kod jouso pile. Iwacho ni bendo gana nigi ratiro, chuny jiol gi osuru bende dhi chido. Iwacho ni lwetwa kintiere county mano ma Nairobi gwenge bago umoja inako. Akuko tieno mar thim licho hinga Bigori County. Sharon penjna welo mokwongo ni wicho ka doho ong'ado ni former governor county ma Migori Honorable Bado nek beni duoko mwandu ne kachiel kod mago siepene manayude e yor mibadhi. Pesa gi ne gin mag jo Migori, be pesa go dhi dok Migori mondo tim godo dongruok kono, koso gidhi donje agulu mane. Aya. Mar 2 iwacho ni jotich, osiptende kod sikunde manyawawa masane iyudogi. Dak nyiswa kaka wache gidhi. Iste aparo ni machak kodi gi ote minyalo duoko kaluwore koda ote 2 mabende asomogo. Mamoka biro bedo ka somo kod nyime gi twak.
Easter agoni mos kaluwore kod ng'ikruok makoni kod kocha duondi ok owinja ahinya kontiere studio mar jolos duol biro bedo ka ikoni duondi takene gwanda mane minyalo duoko ute kanyo na thoth ute nasomo mar joneno magwa ariyo awinjo gimoro jotich hospitende manyawawa mago ghost hospitals ghost workers ghost schools yawa jothurwa ang'eyo ni sida mantie Kenya ka en ni ka in gi ghost hospitals, ghost schools, in gi ghost jotich mabe ghost moluongo ni nyawawa. An kano watindo to nwang'eyo ni kano wawinjo nyawawa railways. Wadak railways, upper railways Kisumu. Ano winyo nyawawa to wuok gi sufuria. Matek kabisa to wago pup mondo gigoyo nyawawa mondo nyawawa okal. Nyawawa ok ne nyawawa no kwaneno to kata ka nok wanene to nwariembe. Ang'o momiyo kwanyal riembo nyawawa mag jotich? Ang'o momiyo kwanyal riembo nyawawa mag osiptande? Ang'o momiyo kwanyal riembo nyawawa mag skunde? Nikech chalo ni nwang'eyo kaka riembo nyawawa. Ka nwasegoyo sufuria cha matek ma dhano wuok mago gino matek to nyawawa ringo malal. Nyawawa gi gin to giring nang'o? Mantie counties, mwaneno spande mang'eny, mwaneno kuonde mang'eny machalo Wajir gini, Turkana gini, Homa Bay gini, waneno kantie osiptande manwang'o pesa e SHA to kata gi kuma gintie ma ng'ama onge ng'ama ong'eyo. Nyawawa mag skunde, mwaneno ka pesa dhi, mwaneno moro Rift Valley ka en giyudo pesa mang'eny kabisa to osiptal onge, skul no onge ong'ere. Ng'ama nooro pesa cha be ong'e, nikech ng'ama nyalo oro pesa e Kenya ka madhi e skul nyaka obed mana ni en PS, level ne mar PS no, iwinja? Nikech kanye kuma pesa koro wuoke ka dhi kucho, jogi ong'e, to king'iyo gi maber ahinya, to ka nyawawa onwang' ni nyawawa nitie ka, tigole mana kanyo timiye kendo ministry moro, nikech PS manosebedo mang'eny ahinya, Ministry of Education nyocha neno ka ogole koro tere ministry moro. To weche mag shagi makoro nyawawa mag spendegi be wang'eyo maber kendo ji nwang'e pesa kendo mang'eny. Waneno hospital moro Northeastern monwang'o pesa mag SHA mang'eny moingo Kenyatta. Tiwacho ni yawa kata ka dwa mana sign pesa ni koro dhi e hospital cha. Ma hospital mane maduong' manyalo ingo Kenyatta, mwamiyo pesa maduong' mwamiyo Kenyatta National Hospital. Imbo kipare diriyo. To ng'ano be pod obedo mana ofise kawuono, ochalo mana koda kendo rwako mana suit, kendo sirikal ong'eyo ni entie to pok ogo gino sufuria kata kengele ni mondo ng'ano ringi. Magi gin weche mage. To kwang'iyo nyawawa mag jotijegi, onge gima rach moloyo gimiluongo ni nyawawa mar jatich. Nikech mokwongo en chiemb jatelo, en chiemb gavana. Mane gima nyaka wang'e. Kawuono aneno ruling moro manotim Governor Otuoma versus Okiya Mtata versus Otuoma. Ruling otim Bungoma maber. Busia. Otim maber mowach ni responsibility is with the governor in issues of Public Procurement Act. And how me tender to kochulgi governor kabede ji osebedo ka wacho ni Senate osebedo ka penjo to kina nyuchi neno ka governors mang'eny odhi e Senate to ka gi openj gi swali moro mar account tiwinjo ka giwacho ni chief officer mar finance odwokane swali no, county secretary modwoke swali no, do koro wacho ni ok en jok mondiki gi, en governor. Gini, the buck stops with the governor. Mana kake piny kadhi marach, to the buck stops with the president. Kanyo chawago koko weche mag abduction, weche mag killing of young people, weche mag forceful abduction and things like that. Ne waneno ka ji no penjo mana president, o police monekocha. Mach police monekocha be wawacho ni wadwa ni mondo make mondo tere, lakini wacho ni we president owache gimoro. Gik mowacho gi en ni nyaka wang'e ni nyawawa gi gin chiemb mana governor, ok en chiemb ng'ata ng'ata. Nikech governor ok nyal bedo kacha ni en obeda beda to ng'eyo ni nyawawa mag jotich nitie, to nyawawa mag jotich go be onge gimotime.
ahinya maneno gima notimore Kisii kata gi Nyamira mane ji ne kawo pesa mag jok miluongo ni nyawawa, jotije ma nyawawa gi gin ondikgi kacha to gikian ondikgi to ng'ate ma kawo pesa gi to kose kawo pesa gi to tero ne jatelo ma en governor. Iwinjo kok en jatelo ma governor to county secretary itero ne pesa no, kok en county secretary to chief officer finance itero ne pesa gi. Nyaka wang'e ni jogi ondikgi nang'o. Adwa wacho mana matin. Ibro nwang'o ka jok moluongo ni nyawawa mag jotijegi ng'enygi gin jok mane o support governor, to pesa ma ginwang'o be ok en pesa mondiki ni owinjore ginwang'. Seche moko imiyogi siling 17,000 dwe kata 18,000 dwe, to ng'eny to nowinjore onwang' 50,000. Pesa mane wiye cha te okaw oterne jatelo nikech en okia ni owinjore ochulne 50,000. Waneno kotimore Kisii, waneno kotimore Nyamira e weche mag pesa. Ng'ato kaw kata pesa kuomgi, kaeto kosekaw pesa kuomgi to pesa no lal ne jotelo. Inwang'o ka nyawawa mag hospital to mag jotich to nitie, to dakteche hospital to ok ndiki, nurses hospital to ok ndiki, yath hospital to onge. Nyiso ni wandik nyawawa gi nikech gin jok mwaparo ni ofuwo, wakaw pesa mane wigigi wasoe mfuko, lakini kuonde mowinjore ondike ji ma genuine madwa iwacho ni professionals, ok wadwar jok mariek ka, wadwaro mana jok mwaparo nofuwo. To ng'eny jok ofuwo nikech biro chopo kuma koro gimbe giol, gibiro wacho ni wambe wasebedo nyawawa, wambe koro kata kuriembowa to wadwa ng'eyo ni nochulowa pesa di. Seyo achudhe iwacho ni cartels, bende giseyo ni cartels emosebedo kata mana kakao pesa mibadhi kuom jotije kasto miyogi kata mana barupe. Ing'eni kapana kaka bende nyaka jopiny bende odiochieng' ma kawuono wapuonji kaka tije mag counties iyudo. Ok ni odiochieng' ma kawuono kolande to ng'at kaka Sharon nyisi ni tem kama kama nitiere procedures manego bende dwa. Ng'eni kodhi nyime gi twak biro bedo kulero dongi wawinjo na Easter ka nitiere county ma Kisumu. Erokamano kaka agwanda wachono e wach nyawawa ok nyal tim nikech man adwa dok e party nikech political parties emano miyo jogi oyudo telo. So integrity chakre right from the party systems. So ka political parties bende condone mondo gima miyo party ok bi mi kata gimoro nikech ka party ji moneno ni kanyo kidhi to joka chiemo ji borango ni ji bende koro ol modhil makata gok mabgo kura bobet maonge. Ko gimorango ni political parties gi nyaka bed ni cartels ma wawacho gi bende nego bed ni irango nikech samoro ng'ato sponsor mondo ibed ni idonjo kanyo, to kisidonjo kanyo to nyaka ichul nikech sponsorship do timni. Sponsorship gi kotim to ng'ato ng'eyo ni ka invest, return on investment ma en mage ma. Koro kata otiyo kata kok otiyo en nosetimo investment ne en odhi golo gike owuok odwoko. So an neno ni political parties bendo nego rang ni how are they delivering ni jok manogo negi kura. Nikech any governor, any senator, anybody otiyo nikech ji ne owacho ni political party ni yo mwabo yudo go services toke kai. Koro wadwaro mondo political parties bedo losie wach ni nikech jog gi ema isiki yalo, jog gi bende misiko to ka ntiere kaka political parties bende ok konywa to mano babet matek ahinya nikech koro ji bobet mool, to ka ji ool to bibo chandowa kabisa. To gi bende warango ka jopiny bende wajiwo jopiny mondo kik ubed bol ni ng'ato nyalo gol koko timo gima nowacho nodhi timo. To pile state of the county report. To state of the county report ni samimi yoga ji jok mage biluongo ga mondo wach ni county ni state of the county report ni ber ama ikelo mana jok ma osiep cartels emobeto kanyo to puodho report. Nego bed ni kwarango wach accountability ni jopiny wajiwre nikech mae ushuruwa, mae luchwa, wate wanyabana Kenya kwa wambende waloso matek to ka ng'ato kotiyo
to ku tigodo jotije 382 mago mag thieth ywak ni gin nondika gi nek beni chulo gi sani kor luongo gi nyawawa process mago mag ndiko jotije county bende wan lernegi mano penjo maber ahinya Sharon to process mar ndiko jatich county en ni nyaka bed ni sirikal mar county osetimo gimiluongo ni staff audit kata human resource audit manyiso ni wan gi department mopogore opogore to wadwa ni mondo jotich ma namba marom kama ondik mondo gi oti tijego to sama indiko ji bende ng'iyo ni to kada mar jok machal nadi ma wadwaro ka gin drivers ting'iyo rem manitie ka gin directors ing'iyo rem manitie ka gin kata officers wachni kata mag procurement ting'iyo rem manitiere then ichak ing'iyo gimiluongo ni requirements ang'o gini ma wadwaro e jogi kaluwore gi kada kata okang' mar jok ma wadwa ni mondo obi ojas nafasi gi kidwaro jo masters nyaka keti kidwaro jo degree achiel nyaka keti to degree ni be en degree machal nade en degree mar engineering kose en degree mar daktachi kose en degree mar social science kose en degree mar political science en karatas machal nade midwaro aeto bang'e chik wacho ni gigo nyaka go e gazette nyaka gogi matim gimiluongo ni advert to advert no ikete in 2 widely read newspapers sani waonge gi chik motegno mar digitization mabro dwaro ni mondo ketgi e website to ketgi e gazette chik mantiere en nyaka ketgi e gazette ariyo misomo gi ji mang'eny kabisa to waneno ka counties moko have moved ahead bende gi take copy mar gazette no giketo nyaka e online kata WhatsApp group ka akanyo to imiyo that advert nyaka bed gima very clear ni county government mar Kisumu kata Siaya kata Migori kata kuma chalo kama Homa Bay dwaro joma chalo kama to kada ka kada wadwaro ji 170 kae wadwaro ji 8 ka wadwaro ng'ata achiel masama koro japiny timo application to ng'eyo nikech onge gimang ne keti ni dhi apply for a position mar ja masters ka in gi diploma mano already in under qualified to ja masters bende gimang no ori gimedwaro jo certificate to in gi masters bende onge nikech you are over qualified koro magi teko setim to gimiluongo ni advert chande Sharon nyaka bende bed gi terms and conditions samoro gi jawacho gani women youth and persons with disability are encouraged to apply kiseneno kamano ng'e ni jogo nigi interest samoro nitiere directors ma male kata 47 to koro gidware ni mondo gi mix moko bende ma gin mine e iye kacha kata pudhero ngone modak gi persons living with various disabilities kata vijande then bending you need to dates gin mage omiyo kanende expire osetimre nyoro inidwa oro application mari next week already you are disqualified ni inti wacho ni donge chief officer chan girandwa donge aseng'e ni ng'amogo county secretary in ankona yeni sami wacho kama to the world serviers nitie ng'at ma winjo ka kiloso emomiyo samoro kata kiwuotho kata kibete matatu tiwinjo ka wacho na si hata aliandikwa tu kazi sababu baba yake ndio anko ya jirani ya huyo director to bende ji ong'eyo ni karatas bende idwaro to into ginye ni kata jok manodhi kodi e school ong'eni onge gi masters ema samoro winjo kiwacho ni nitiere karatase maneno los kamoro ma iluongo ni River Road kata kumoro miluongo ni kuma chalo kama nikech chik mar human resource management nitie but jogo ma manage chikegi ema timo ne jopiny marach ema koro chopo sama koro ichako kwaji pesa ni in kela pesa machal kama dongo wadhi pogo gi ng'ane wadhi pogo gi ng'ama chalo kama jo county service board bedo ng'e ni gin ji madhi mang'eny kama gibe nyakang wang'igi walos kodgi to gimi loso ne onge because the law oyieni ni mondo indik kimilongo ni request for apply ne tich moro to kiyudo duoko tiwinjo ni ji osekawe inyalo ndiko barua mipenji ni to donge ne requirements mano dwaro ka na anaparo ni na I fit them properly to koro konya uru mondo understand ni ang'ono momiyo nendo kayudo duoko machalo kama to magi gik ma wan watimo everywhere kata wan jok manitiere migepe mag ratiro mag human rights and civil society wandiko ga kindiko kata mana request for proposal to koduoki you will do an email kata barua to yudo ka actually duoko biro ni
ne gima ne wuonge go en gima chalo kama makoro konyi next time kitimo another application so you can beef up that application omiyo japiny kata jowinjo akikwa bed gi gorruok ni koro ni nye ng'ato to sami kwayi pesa sani wan gi chike motegno wan gi commission mar ethics and anti-corruption commission wan gi chike ma siro kendo keto ratiro mar japiny ma kata ng'ato madwa ni mondo kwa tich ni ko kwayi pesa mora mora kech samoro bende va advert ma walose chaundik kacha ni do not pay any money to anyone to into koro kosendi tidhi tikao nade pesa ichiwo to kenda chudhego dwaro ga pesa mang'eny kabisa to en pesa mang'eny ma kata salary ma samoro ka Nyasaye okonyi to kidhi yudo pesa ma equal to awinjo story kaka ma sani timre Siaya kendo en gima lit ahinya madware ni mondo governor speaker marwa mheshimiwa Okode jo MCAs county public service board EACC oseka wachni dware ni mondo ng'i gini e weche ma giwang' matut kabisa nikech kiwinjo pesni majino chiwo to gin pesni mabende buogini nikech some of those people gin jok ma wang'eyo we went to school together we are neighbors wadak kanachiel samoro wago mpira kumoro achiel koro iwuoro ni to yawa pesa marom kama ng'ato ang' nous how much pieces of land how many heads of cattle nyaka ng'ato us mondo yud godo tich omiyo dware ni mondo obed gi ratiro to gigi an gima sebedo kata ka puonjo kata through county governance watch gima wajanyiso ka jopiny to adwa tude gi penjo katieko Sharon gi penjo manende Ruth Nyathi Ochieng' penjo ni to sama wadhi kata mane chiro to cho okolos to ng'ama shughulika bende onge ang'ono madang' watim omiyo communication ma walose cha nyeni kaka ne wasewacho ni jogo manie chokacha manie chiro kacha there must be a point of contact mar county kata bed mana revenue officer cha ng'ama ng'iyo ga ni parking osechul kata ng'ama ka usuru kacha nyaka bed ni tiere a mechanism ma japiny nyalo communicate godo gi county omiyo e weche mag andika mag tich bende ni tiere point of contact ka onyalo bedo county public service board onyalo bedo county secretary kata public website mar sirikal mar county to tinda neno nyaka ka departments bende neje customized websites kata numbers maggi nambni go gin nambni manyaka tine japiny masama nitiere penjo midwa ni mondo penj tinyalo go nambni go ma penj penjono omiyo kata mana Ruth Nyathi Ochieng' bende kanitiere choche ma ok ti kanitiere ndache ma ok kalre katiba marwani omiyi teko kaka japiny ni nyalo petition a county to bende nyalo ndiko barua ne governor tikopi waziri mar gima chandino chief officer mar gima chandino dong steyo ni samoro ko bisomoge ka wani tera ka chato ka mar mondo mi ochop ne governor nikech mondo chop ne governor sidin binde ng'eyo nitiere genga iyo joni PAs personal assistants mang'eny nikech governor ok dhi ne adhiya kamano maonge appointment ka onge duoko to chiko yie ne momiyo migepe kaka county governance watch nitie ni within 14 days the county governments act owacho keep petition on any issue to komi duoko you can sue the county government emomiyo jikawan ginitie to pile jawacho ka namba ka iminyalo goyo kendo jawacho ka ni in gi issue machalo kama tinyalo oronwa info email kata info@cgwkenya.org kata inyalo goyo 0720576696 to iyudo kaka ikonyi to pile Sharon an gima mora ni ka agara mugika kata stations moko ma wadhiega to nyaka yud simo last time kane wan ka ndugu moro gocho mana ma Homa Bay ni devolution conference otimre takiangono mano timre mane we took up that issue and we were able to address it effectively makendo wagone simo mwa penje ni to beni yudo kon lalo moko dhi e studio moro jok moko modak bi persons with disability mag Machakos County ogonwa simu ni nitiere chik mani loso ang'o poko timre mane wafuatilia chikno modu omiwa duoko munyiswa ni this is the position mwanyiso gini ber ka uketo gi website mondo jopiny ong'e omiyo kik wang'i county kaka gimoro ma nyawawa county is a governance mechanism to communication nyaka bed malong'o makonyo boost nyaka trust basa paro ni counties bende nitiere kod rema mano mar tudruok makoni kod kocha kod jopiny koso jopiny makia ni counties inyalo ndik negi kapo nono ni nitiere achiedh nade kama intiere ng'ai nyalo loso godo mar mondo mi achiedh nade mintiere godo no utieki koso en mana seyo wasese counties en seyo gwang tiseyo pak manya koronga juanga ka yo matin ka aduogo gi okang' mogik thor weche mabende pod wantiere godo ka utinre kod chal mago mag counties magwa ahinya
wabiro kang mar adek wagone durbine counties mag wang'wena mano makalun kich dong TV 10 maramogi wakayo matena. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine matagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Jog machiegni okanga mogik wantiere ka gima tine dakika 20 kapok watieko twak marwa e chenro mar mbaka oroma. Saman moko kuom ote ariyo mabende sebedo bende kioro. Ote pogore se madhine counties mopogore mabende kosebedo kacholo tich e yo makare. Jana marwa wacho na unless we deal with corruption, those targets by counties on source revenue will still remain a mirage. Wacho ni the kind of spillage and pilferage that happens during revenue collection is overwhelming. Wacho ni buru madum. Wacho kanyo ni nambokana. Aya, Tomo Nyango mar mbalariany Marongo musadalo nyosido. To be nitiere ng'eyo mar osuru monego choke higa ka higa e pinywani kaka ne osido ne wacho ni. Aparo ni en mana targets. Targets ma are based on past performance. For example, kanichiwo kawa lose weche ma kaka building permits. Kanichiwo for example last year permits madhi kata mana 80. To koro nitiere trajectory minyalo bedo godo. Kagin kaka for example kata mana stalls manoger. Babe pile wanno kiyawo stonde nyaka lo mar piny maybe a county moyawo nyaka stall. Tich moripo be ni MCA matiyo kata mana governor. Omiyo mago e kaka projections itim. So ka osetim projections to be negi guide. Tingeni samitimo nyaka budget mar county through the CIDP. Tungeni projects gi programs mag county. Every sector normally gives its programs kata projects. So looking your trade and industry, to give wacho ni wawach kata ni Aram maena sembo en Rarieda as an example. Ni chiro ni wadhi gero gi to gin chiro kata mana 30. To kwasa gero chichegi to jogo madhi tiyo kanyo wa expect ni sama gichulowa as a county
to each stall will pay, for example, kata 60 shillings. Kuro mano bende konyogi. Ni every day kochulo 60, to in a month, in a year, kata mana for the term of the county government, 5 years, angogi ni mawadhe yodo. Miyo mano e kaka aneno ka samoro iti. Ero kama na inyasa, bende kapoko nga donya korunga juang, walo sana kutendre ko da chudo, e yor mbui wach mar e-procurement mabindo sibido ka kilo liet makoni kod kocha ntiere jogo ek mabindo sibido ka sire gi jogo ek mabende ok osebedo ka sire achaka ne kod Yagwanda wach mar e-procurement hinya inno ka biro bedo ka konyo counties koso EGP and gimiluongo ni electronic procurement services. Gima joge dwaro en ni nyaka ibede ni nyalo bedo gi network mokwongo e simbi kata kompyuta. Ta ahinya e EGP ni waneno waduok piny matin mondo wawach ni chik mar Kenya e procurement ni wacho nang'o. Chik mar Kenya wacho kama Sharon ni inyalo time manual kata inyalo time electronically. Nyiso ni anyalo ore through the computer kata simu kata anyalo ore anyalo kao tenda cha taso e basha kaseso e basha tatero kuma tenda no idware obed county obed offices mag sirkal obed offices mag private mag biashara. Nyiso ni chik oyie ni inyalo time diriyo. Honorable Mbadi man PS man CS mar Treasury to wacho ni gini wadwaro ni koro jo serikal te odonje electronic. Winjo. To electronic ni ober kendo onyalo konyo ji mang'eny ahinya. Asebedo ka somo gima gidwaro electronic ni. Gima gidwaro electronic ni ahinya en ni wadwa ng'eyo ni sama utimo tender cha ni nowinjore ong'iew kombe 100. To sama ichudo cha be ichulo kombe 100 ne ng'ano manotimo tenda. Nyiso ni gima gidwa timo ni gik mane wawacho ni wadwa timo ka nyaka bed ni emidhi chul. Nyalo konyo kabisa nikech gimomiyo nyalo konyo en ni kane Sharon okelo kombe 100 to un be ukelo budgetu cha be wacho ni wadhi chulo Sharon kombe 100 manobedo supplied ka. Koro nyiso ni supply procurement bedo connected to the payment. Iwinja? Procurement sami manyo gik moko idhi kete ni inyalo chule masami chudo cha to gicha chule direct. Mane ber gino nikech gima timore sani en ni procurement inyalo tim kombe 100 to ka pesa obiro ni mondo ochul kombe 100 cha tiyudo ka governor wacho ni we kuru chulo kombe 100 ka wachulu uru nyawawa ka mondi. Iwinjo gima wacho. Koro no ka ng'ani en ok ochule to nosekelo kombe 100 pesa cha okaw idhi chulgo nyawawa kata gik moko magin nyawawa mok gin nyawawa. Iwinjo gima wacho. Nyiso ni en gik moko moso e mfuko mag jotelo mag counties go. Mane gima omiyo e-procurement ni ber. Rachne en achiel ni chik oyie ni local gimiluongo ni manual gi e-procurement. Owinjore kaka winjo kaka counties wacho ni gini wekuru tero matek ahinya. Pod waket manual gi e-procurement. Koro kwaseneno ka ji oseng'iyo gi e-procurement wanyalo timore nade? Wanyalo dhi e-procurement fully. Aparo ni kano winjoro bed ni en 100% e-procurement to change chik mondo chik owach ni gini nyaka tim gi e-procurement. To kapod chik en ni en manual gi e-procurement to weye jogo tim manual gi e-procurement. Adwa wacho kama ni ka waketo gini 100% e e-procurement nitie counties moko nyaminwa Sharon ma pok ong'eyo ni internet no chalo nade. Nitie counties moko ma network onge. Nitie counties moko ma gik ma iluongo ni weche mag stima gi onge kata seche moko ndalo 2 ndalo 3 gitiyo gi generator e county headquarters wang'eyo gi North Eastern gi Rift Valley gi Turkana gi kuonde mamoko. Koro jok madwa timo tendering process gi kikete e-procurement 100% gibro tiyo nade, counties gibro tiyo nade. To i piny ni bentie gimiluongo ni public participation. Sirikal lose cases mang'eny. Wasenano ka gi lose cases mang'eny e doho mar Kenya
nikech gibiro gi policy to giwacho ni timuru ma to pok gidhir jopiny ma gipenji ni to wan karwa kaunti ka Homabay kaunti waka be wanyalo time koso ok wanyal time. Ng'e ni counties gin independent government. Kagidhi Turukana gipenjo ni to be wanyalo time Turukana ka mondo ikel a blanket, gima wacho ni blanket and rule manya cover ji te nyaka independent government, owinjore parri matin. Mane momineno ka Council of Governors wacho ni gini ok nyal tiyo. En ang'o mane mono kao jo counties of Council of Governors sikedogi mondo ketgi piny to giwachi ma wachake ni uru gini watema ne higa mabiro ni mondo wanayane ka higa mar adek to koro wanyalo dhi fully mondo ikemi iluongo ni end user buy-in. End user buy-in en gine ma gima itiyo gi gini owinjore gibed ni ginyalo yie ni gini watim to kwa keto ni en gimiluongo ni top to bottom. Top to bottom an approach mane wawache NGO sector for many years. Ni governance ok tim top to bottom. Penji ja pincha ni kumi yueche ni shida mane mineno ka ni an shida maneno en ni ji kao ji kose modho pito yua kao timore nade kao chupa mar picha to keto piny develop a policy mar mano ka wachi ni to ka en chupa ni mang'eny ahinya ka ng'ama omiyo chupa ni ng'eny ahinya ka wadhi ure dukni gi mondo walosi to wakauru kata pipa moro mondo waket nade waket kumoro mondo gigi nyalo kete pipa nyiso ni ka wan gi need to wayudo solution mar gino. Mano gimomiyo aparo en wach maber to ahinya waketho gimoro maber mowinjore otim kwa wacho ni governors gi ok dwar gini nikech gikwelo winyiuru wach chik mondi kato ginyalo bedo ni gikwelo kata gikwela en adiera to ka gisekwelo to ok en tijwa koro en tijgi miluongo wanyalo mana go koko to en koro en EACC gi DCI ma koro winjore obed nade ni ng'iyo kaka gikwelo. Wan winjore wang'ini to chik wacho nang'o? Chik wacho ni manyuo kata electronic procurement processes mowinjore otim to aparo ni mane kuma owinjore wachope. Biro iri hawinja na jatend migawo mochung' ne weche mag omenda John Mbadi gini maber nowacho kotenore kod nyiewo e yor mbui e-procurement. Wanja na jatend migawo mochung' ne weche mag mar treasury jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e weche mag motenore kod e-procurement. Wasiwacho ni e wach e-procurement kaka jalonyo wacho bo bedo ka miyo mibadhi nyalo dok chien nikech system to inyalo track gik mang'eny to kaka wawacho kata da wawacho before nego beni systems gi nyalo bet nyaka kuonde ma network ok chop to kama ok timre pod inequalities bo bete nikech pod ibo yudo ka kuonde moko ka onge kaka systems gi nyalo tiyo ni jok moko to gibi yudo kaka ginyalo timo giyud access maber. To wawacho ni kata ka cheke gi oketi back end kuma ng'ama manage e-procurement ni bende wawacho ka ni nyaka ing'e ni ng'ama is the supplier of the service nikech samoro ka supplier of the service en ng'at ma bedo controlled gi jok mopogore opogore inyalo yudo ka gini bende yudo ka mibadhi pod nyalo bet koro gik miwacho ni open governance oyaw gi thenge mondo ji ong'e ni ka itimo mae ng'ama time ng'ani ositimo gini kuonde mopogore opogore nikech kata bana wabiro mokwongo nowacho ni kik wayud jok ma otin mofo ma gik moko ntiere ma kwanore bang' kata ka gik moko kura nosigo morumo. Koro gik machal kama di backend controls mage manitiere controls gi ka nitiere bong'is jopiny ni mae kaka ibo tim jok mantiere experts mopogore opogore kosipuodhe maler to ayudo ka testing gi nyalo dhi kuonde mopogore opogore. To bende ka warango gimoro ka jok moko wacho kanyo wawacho ni targets ong'e kik wawacho ni targets wakia nikech targets ong'e nikech performance ni ma the last period bo miyo ing'eyo kaka next period bo bet. Mano is a sound financial system and a sound financial system mana e gin wawacho ni ondik jok ma ong'eyo ni kama otimre to wang'eyo kama to kineno ni nitie downtown in the economy bende tirango ni downtown mantiere economy bende nyalo duoko gik mwadhi yudo chien to ka inyalo duoko gimi yudo chien tichako rango kaki adjust chon. But there's always a room for adjustments ma onge wacho gani government ok nyalo bedo ni ok nyal tiyo jibo tiyo to ka pesa odonjo mong'e ni pesa odonjo wadwa kwayo ni chul ji
ochul ji kumotiyo tich maler nikech nitiere audits manyiso ni ng'ani notiyo ma kik wayud ni jok moko ok chul nikech ok ing'e ng'ato. Mano bomiyo ni wabede system mar governance mok kony jok manyalo tiyo to ok mi jok moko thuolo mar tiyo gi sirkal ma gichulo ne ushuru. Ista kanyilero yo makare don koro inja na John Mbadi Omondi kapok osido bende hichupa chiko tenre kod mano. Ability questions. We cannot increase taxation anymore. Resources that we have. One of the areas that has been identified as the source of leakage of public resources is the procurement. It doesn't matter what the government thinks. It's what the law says. That's all that matters. And the law provides for both electronic and manual. Sharon, inyeni wach ni en wach maduong' to wan gi chik miluongo ni Public Procurement and Asset Disposal Act. To chik no oyie ni nyalo tim procurement e weche mag manual and also digital. Mana kaka Mheshimiwa Gwanda wacho to kaka Mheshimiwa ma Embakasi hapa ni Embakasi East bende wacho kando. To gima aparo ni timore en ni Mheshimiwa Mbadi bende is right. Kech sani this matter actually is in court. To court no wacho ni in the meantime giyie ni mondo procurement kech ngeni waziri no wacho ni by 1st of July ka budget manyien ni chako. Sani wantiere kawuono tarik adicha. Kawuono nchieng' 22nd September 23rd 23 higa mar chieng'. Manyiso ni wase kale gi months madhi ariyo kamae. To mano ok nyal timre nikech chik manitie pok olok mondo o address weche mag EGP, Electronic Government Procurement. To anadwa ni mondo awach ni government procurement en gima ber. Kech Mheshimiwa Mbadi wacho ni one of the ways, manyiso ni nitiere several ways, but achiel kuom gi ni ka wanyalo timo digitization to wanyalo address mibadhi manitiere. Nikech for example, samitimo tender to nyaka kete public portal. Ng'ata manigi interest ka en tender mar kunyo pi to jogo ma are technical mosebedo gi NCA certification mag kunyo pi bro nene kacha. Ng'eni sani nitie tenders ma jok moko emigo nigi picha kati yore specific whatsapps ni king'e ng'ama chalo kama to wachni uru mondo tim kama. But kose kete kacha manyiso ni ng'ata manigi interest ma ng'ato ok nyalo dhi e court mapenj to gima ne uchiwo ni, why was it not uploaded? Ang'o momiyo ko kete mbui kacha mar electronic procurement mondo wanene. Na Mario bende wase twak mang'eny ahinya e weche mag pending bills. Gima dhi konyowa e EGP ni en ni pending bills be samitimo kata selection of tender kinyala bet kata jam to from your gadget nyalo donjo kacha ming'eni odong 4 days tender ni magi jok mosebedo shortlisted. Gimomiyo gibedo shortlisted en kama papers manene chal kama mopogre gi sani Sharon matek ng'eyo ni ng'ato kitang'o kata ng'ato go kitang'o to bang'e osegone simu monyise ni paper wasenyi file mari to paper machalo kama ukikili kata packaging mari nikech ana wuona se fail tenda moro ni ok ne watimo packaging kaka ni dwaro to ok nondik ni kama ne kakidware. Koro ng'eni be penj to karano dware nang'o. Omiyo electronic procurement ni bro keto weche machalo kamagi bro go oko. Then pending bills cha be sami chulo ji to wabo ng'eyo ni chudo ng'ane osechul to chule pesa maromo kama. But ng'eni gimomiyo governors are feeling aggrieved gi wachni. Ing'eni classification mar tenders bende nitie. Nitie tenders miluongo ni open tenders. Ng'ata nyalo timogi. Wan gi tenders mar closed, for example access to government procurement. Ni wacho ni 30%, 10% women, 10% youth, 10% jok modak gi persons with disabilities. Koro ng'eni gi classification machalo kama poko nyiswa ni to chik manitie kata policy mar agpo manitie sani. Ere kaka odhi affect jogo ma are supposed to access the 10% kata 30% manitiere cha. To ng'eni kodok korka governors nitie tenders magichiwo kacha masa moro kata process gitimatima single sourcing, which is also another mechanism mar classified tendering. Inyalo amua te ni Sharon orwakre ma smart wan gi printing papers mano mi nikech ng'ama smart. Koro we hope ni pens
as an example, governors bende wacho ni bende women group ema dhi wirnwa e shereno. Ingeni nitie pesa mimiyo gima governor does not to take through procurement. Na gimi wacho ni wan kai 8,000 and below. To kochopo kama koro idhi time i procurement to nyaka gik machalo kamagi donje ang'ono e system. Kosechopo e system kacha nitiere template midhi los. I template ni bro penji certain things. For example, gimilongo ni CR12, my list of directors. Those women groups, samoro are not even registered. Gina jok mungire kana chiel, giro moga every Wednesday, to gini practice magitimo. Kata ntiere kuonde mitime construction, to retain nyuka miuso kacha. To women go, ema loso angono, loso nyuka tendering process. Ena jok ma governor kata chief officer kata osiep governor. I'm not sure ni jok have gone through any registration mar car wash maomi ginyaka thuolo mar mondo giluok county vehicles. Tingeni chulo gima every car has an X amount of money nitimona nichulo. Koro based on the arrangement magin godo gi governor gi jotend county go, either gi euro invoice to bange tichulo gi timiyo gi receipt kata nitie kaka gi gini. Koro ngeni magi are quantifiable numbers maki imagine ni by 2027 to say build capacity mar women, youth and persons with disability madhi kata mana over 3,000 people. Yeni mano is already a voter block. To ngeni kaka ne wase loso e weche mag ndiko ji county. Nitiere nyaka jogo ma governors ong'eyo ni ok nyal ndik ji tich. Kata obedo ni ine mani wer kaka Siaya kucha ng'e bwana moro ma en kata every day en MC mar any function matimre. To kochopo kamindike ji county to he might never qualify nikech onge idwara wach nyinge. Okabe wacho nyinge. Acha nyinge. Naomi nikech ndike. Ok nyal ndike nikech onge otese. The much he can do is to organize, mobilize and michiwe tenders moko to governor wacho ni mami na uru wadgi ngane nikech otiyo maber. Nikech magi dhi mayo gi opportunity. Then bende giwacho ni ngeni pilot mar county. Treasury poko nyiso gini to pilot ne utime kanye. How many counties? Use train gi weche machalo kama. Omiyo wach na mogik en ni wan kaka jopiny nyaka wabed gi thuolo mar engage with our county governments. Teach mar county kaka tire to wan bende katiba omiyo wa thuolo mar making our voices count. Katieko en ni e-government procurement to berndi bro konyo wago weche mag mibadhi, but nyaka wangi chik weche mag public participation kaka court nendo se wacho, weche mag training kata mna procurement officers my county nyaka take you through a technical process mondo gi understand kaka system no detail. Erokamano ahinya. Agwanda wachin mogik kapok adhi irista. Rocho chariyo kende. Mokwongo en gimiluongo ni party sanity. Ka ok wanyal ng'eyo kaka party ni jogo ma idwa yier MPs kata MCAs gin ji aila mage, kata jok ma bedo nominated e county assembly gin ji aila mage, to be gin gi somo matin manyalo miyo tich magitiyo no gi understand gima gitimo maber, pod wabiro bedo gi shida minenogi nikech iluongo ni representation. Kaeto mar ariyo en oversight. Adek loso chike mag mwawacho ni gin osuru gi duto. Ka nitie osuru mahinyo jopiny ok en governor wagero gi, to ka wakawo pesa gi waduoko gimoro mondo wang'i ka gin jopur ma wang'ado pes gi pile pile, be wamiyo gi cham, be wamiyo gi seeds, be wang'iyo ni gibedo trained, be wan gi agricultural extension officer manyalo reach out mondo ng'isgi ni mae gima owinjore otim nikech koth biro. Ka ok watimo kama to wahinyo en MC, to kosetime gi executive to odhi e county assembly mana kaka ineno mana nyaka piny waduoke uru weche. Mar adek, mar ariyo en miluongo ni mogik en ni yawa ka wakawo pesa ni osuru to ka en ndara to ndara no rach, wagol tol kanyo nyaka walos ndara mondo ji obed ni ginyalo mor ni ndaro losnwa kata king'ado wasani to koro ber. Erokamano ahinya. Bende Easter bwo dakika achiel in bende wachin mogik. Wach na mogik en ni